tayudo e kinde thuolo mar seche 24 ma osekalo. Kopogore gi mano, jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi otelo ne chenro mar ndiko jokanyo mag duond od bura mar ODM e boma ma Narok kanoloso bang' romo manobedo godo gi jodito mag duond od bura no. Wandayi wacho ni gintiere gi geno ni duond bura mar ODM biro ndiko jokanyo mathoth motelo ne yiero mar higa mar 2027. E romo makamano, Wandayi bende otiyo gi thuolo no mar loso e wach mar mo mar bilion 17 mane oor gi jo ohala Ann Njeri e pachoka. Wandayi wacho ni omiyo duol mochung' ne kedo kod weche mag mibadhi EACC mar mako achije ma itudo kod uso mar mo makamano, dwaro mabendo gai mar Azimio Raila Odinga ne olieko. Narok bado imesimama na baba na imesimama na chama cha ODM. Na hii usajili tunaona ya kwamba UDA ililetwa jana ama juzi, walianza kurejista watu wakidanganya watu ya kwamba kwa sababu ya maendeleo watakuwa na register watu na watu wakiingia ndio wanapata maendeleo. Kwanza nataka kusema ya kwamba sisi wote ni citizens wa hii ya Kenya na sisi wote tunalipa tax. So kama ni kupatiwa development, we are entitled for development kwa njia yote ambayo tuko. La muhimu ni kwamba siku ya leo tumeanzisha kirasmi usajili wa wanachama wa chama cha ODM katika kaunti ya Narok, hasa branch ya Narok North ambayo ndio ngome yetu kama chama cha ODM. Na viongozi hawa wa ODM wamehakikishia mimi ya kwamba wako tayari na bado wamesimama kidete na chama kabisa. Na wako tayari kusajili wanachama wengi zaidi, ili ODM ibaki kuwa chama yenye nguvu kuliko vyama vyote hapa kaunti.